tich lweti yudoge pile. Sama in gi tich lweti man already to segwedhi. Koro gikora kang'iyo ohala gi sani, aneno ni kata ka uchumi ni malo kamano, economy opogore, but wachopo kuma kono ema wachome. Koro yudo ka jiriore weg properties, weg homes. Ingeni samitimo a good landscaping property mari, kidwa ni use kata idwa ni timo wala moko, idwa reji obi rent, landscaping, the design mitime alworano be medo nini mar kari, iwinjo. Koro chuno weg homes, weg offices gi everywhere ni kanyo te manyaka gitimre nade, gidonje. Koro as much as economy ni malo, ohala no be nyaka giye mondo watim. Erokamano. Jeff, ina ladhi ko inade kaunti ma Kisumu, nyiswa ne to king'iyo kaka jong'ieo kata